Wach nitie mosechando chunya kaka nyathi watena napime. To in ma chunyi lerni, ia e dala ng'a e gweng'wa kae? An chi Ochola. Koro nyako ni ne obiro go mana kelo dala ka. Chieng' ma kelo nyako ni dala ka, ocholo lal nyaka sani. Kara dibede ni wach mane inyisa ni Omboto osekendo ni ok en miriambo? Omboto nigi dhako, nyako mamuol kabisa. Sawa. Omera ominyisa chae kamae kama antie. Ang'o michaya? Kendo ni kae. Gimomiyo aluongo adwaro Ochola, Ochola kama nitie, adwaro mondo ung'isa kama Ochola nitie. En wige ariyo nyaka wuogi pok aneno Ochola. Ing'e ni Ochola, Ochola oheroga tugo e tie dero to deruok bo ogomboga dere sate sate. Koro wang'ni akia ni odere kae. Ng'ama omiye fare mar deruokno maborno, modhi kama odereno, ng'ane mwamanyo, then wadhi yudo Ochola. Atini kwanza. Wewe yako ni nini? Shida yako ni nini? Ongea. Wewe ongea haraka. Unataka nini? Ongea haraka bwana. Wewe shida yako ni nini? Nataka msaidie mimi kumalizia kijana mwingine. Umefanya nini? Ongea bwana. Nataka Umefanya umchipie mimi nini? na nyang'anya mimi kanisa. Anang'anya wewe kanisa. Ndio, ndio. Onge. Monde ji. Basiema wanga. Lali pakni. Kia wanga na lali pakni. Ha? Lali kode ke kericho mjinga msenzi. Jadolo, jadolo, iwanda nigi injili madolo. Jadolo, jadolo, akwai mondo iland injili maradier. Nyiri magwenga, iwuotho gi hera, imiyo waketo utewa jadolo. Monya kinyingi e gweng'wa kae, ah, jadolo. Jadolo, jadolo, iwuotho nigi injili madolo. Jadolo, jadolo, akwai mondo iland injili maradier. Jaro to tinde iparo ang'o ma tinde idonjo e warruok? Eh, injili nyaka wayal ayala bwana. Ani koro imbe tinde owari. Tinde owari. An owara bwana. An eh, sani an alemo Mboto nosenyisa yo ma walemo mochieng'. Oh. An assistant bishop, Mboto en bishop, Radebe security. Kata gik mimadho gi an amadhra go sani. Oh, koro tinde gik mimadho gi weyo. Chakra Mboto ncha yawona yo, an an ma fine. Ai gik moko an sani ok awuondi. Yesu ni kata an mana bathe ka. Mano ber. Omboto be nie kindwa ka. Oh. Wan wan joma impo. To church ng'eny pok wayawo, pod wagoyo online. Eh, utugo kodwa. Aneno, aneno. Wan wan eh Malik. Wanya dong dadi kanyongong. Macha be en adiera. Wanya bana ng'e mtokni mag gweng' ka te bwana. KBV We we ochopo ane kare 911 wane. U. Mano be en adiera. Ok na windy kech. Anyisi nang'e dadi. Ah, to kare Nofuwe klas omera. Alipo wini gi gari. Ah. Ugol rwadhno. Daktari biro thiedhe ka kanyo. Ah. Antie. An maber. To in? Machiegni bedi. Limowa. Ma gokinyi manade? Alimi gokinyi owadwa. Ah. Ng'ato ber malimo wadwa. Erokamano. Kamano. Eh, kama chandre bok nedi ya. Mondo ma Uchiwo nade dala? Uchiwo. We onge. Ochuna. To piny dhi nade? Ano koth ogowa maber. Eh, koth ochwe. Koth ochwe ji opur apura. Sumo chacho. So an maber. We town obed maler. Our town obed maler. Kamano. To apenji wuon Omboto. Kanisa moro mobiro e gweng' kani. Niluongo ni Nyando Pitero Fellowship. Isewinje? Mano be kanisa? E ande jomoko biro ira e ot. Ni gidwaro ni mondo ajoin gi. Wadhi walam walem kodgi kamoro achiel e kanisa. Anto ing'e ni aja Catholic ma nyaka nene. Koro dang' awuog gi Catholic nadhi e kanisa moro mochak ni Nyando Nyando Pitero. Kanisa onge minyalo chako Nyando Pitero. Kata ni Mano kanisa mar jokong'o, nyalo bedo mar kong'o, kata mana mag jochode. Lakini nying mar kanisa Nyando Pitero, kanisa chako nying gweng'. Ni Nyando Pitero. Ah ah, mano kanisa. Ang'e gino mako Mano dhoga. kanisa marach. Mano kanisa maber. Koro gik mok wadonje ma kanisa Apenji. gima kanisa miwinjo ni oyaw ayawa mar loso pesa mar choko pesa choko sadaka. Mano ok ni kanisa. Apenji to Linda dhi nade? Awino. Awino nitie. Awino nitie rabuor kaendi. Awino no to bende ma yande obiro ira gi jomoko mine moko ni jobuchgi nobiro peye. Ni en koro biro kod jogi nobiro peye. Kwani peye ne en gang'o? Ok gigi ma bura mag loan mag bura bura. Nokawo loan. Odhi timo nade? Nariembo jogo saa saa. Iriembo gi? Nonsense mok adwa winjo. Bute bute bute. Noloko ohala to kelo ni pesa. Miya kanye? Nyithindo gi bineno pesa. Wuon ng'ani wacho adieri, kata imiyi tichamo to koro ikwe. Nyithindo gi ok dine pesgi ang'isi wuon Oboto. Nyathino chandi. Nyithindo gi ok dine pesgi. Sama gin gi shida eka girigo giduogo iri. Nyithindo ma sani ing'e ang'eya. Timo gike ka en gi shida. Eka oduogo iri. Eka oduogo ka. Seche mowinjo maber. Abi nene anena kanyo. Eh, dadi wonya ngonga. Riembo gari malich manade. Malik. Udhi nade dala ka? Wadhi marach, wadhi maber man. Dala ka en mana chandruok. Wadhi maber, in binye dhi maber. Bwana wadhi marach ka dadi bwana. Gari tinde ng'ich manade. Wadwoko ne Nyasaye erokamano. Eh, ya Nyasaye to wadwoko ne erokamano. Golnwa lok baba ya wan marach dala ka. Loko no, loko ne mahinyo dala. Nyaka in jaro ma awinjo ni lemo Komboto malich owari. Warwa kure Komboto ema uso njaga. Omboto uso mbidho. Iwana dhigi injili manolo. Makore radi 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 radebe radebe mwenyewe the radi the thunderous man kakuneno ni the 50 kg man ngeta kok mana lolwe chieng' tich adek saa ariyo gi nus umetoka nje ha time out warom bwana. Koro baba, gima chanda en ni osiepa moro dwaro dhiang' nyarwath ma a manyalo ywa gembe dibedie kod kundi ka. Osiepna moro nigi dhiang' moro, taban gi moro ikunda kae. Abiro rango ane. Ang'iyo to ok in ma watimoga kodi biashara ni, koro emomiyo awacho ni in makunga bi. An gi rwath moro miluongo ni Okinja Makambo. Okinja ber ok rach. To en gi pesa adi? En gi 2.5. 2.5 be yudo jama dok jang' midhi nyuom. Se gir gowi. Ok en gir gowi, en pesa mabiro abira direct. Okay. Kar gima watim, wadhi wanene. En Okinja minyalo puonjo pur maber, Okinja Makambo. Ober ok orach. Okay. Chaki Okinja. Awanene mondi koro eka wabiro wuoyo wach. Sawa, sawa. Wadhiyo. Yeah. Mae buga, madhiga kod gika te. Ang'o pogi? Dhi puka puka kaka nisedhi. Kaka idhi puk nyithindo. Yeni, duoga nyisi. Jaduong' obiro e dalana ka. Ang'e ni kodhi yamo kelo ng'ato. Kaka ne ng'ano lawa malich cha. Kaka wasake mtaka kata church no mano pod mna busy. Atong ji sako bwana. Ino kana ka Nyasaye no gwedhi wando pod owewa kae. Pod oketwa e waiting bench. Ma yie Nyasaye wuora. Wan konyo konyo. Malik anyalo miyo gimoro. Malik into wamiyi gimoro. Erokamano. Ino chunyi ler kama. Nyasaye omiyi. Aduoko erokamano. Jaro in anyiewo ni konyo lewni moko ariyo adek moromo jadolo rwako. Ka bang' ma tibi dala mondo amiyi gin e bag e but ka. Yawa. Dadi dadi macha kaka misoyolo chwadwa kodi yani mani wa kiraya. Mondo nying Nyasaye omi duong', amedo ni gi muma bende. Ani dadi dadi kama kaka dang' weya kaka wasandre kodi ma. An koro ani wa kiraya. Jaro gima tang' atimo sama Nyasaye nyinge nyaka mi duong'. Adhi miyi lewni go gin lewni mabeyo to gi muma. Kwani muma chiel ichamo ya dadi. Wamed lando injili. Onyo ngonga bani ng'ama jama na idaro. Erokamano baba. Onge wach ba. Aya. Bwana mia. Kik wiyi wil ma kibiro jaro. Bwana. Walo koda bwana. Ya, gimomiya mathis, ma rola ariyo. Ng'ama oneno gai? Gari to waneno wate. To gitamri mane Gari- mano Gari kudadi. waneno wate. Bwana ne. Wadhi dhi mia te idhi mia. Kare gima Ya bwana ne wadhi en ani ng'eni home chano kanya donjo. Nyiew to ima. Bodi bo kele chiel kaya madhi ka duogo machigino kata. Ya to dongo wari yawa. Wara mana. Muya nyiso kata. Nene, mae en neno kaka ong'iyo Okinja Makambo. Jarach ma ok nind piny. Ah, ma oromo jaduong'. Ma ywayo. Ma oromo. Maber. Ma oromo bwana, to ma ywa kwer. Koro gima mondo itim, wachne gi pesa cash. Pesa nitie. Koro nyingi onego bed ni bet i buga ka. Ma gino mibedo kod gigi eki. Johala tijgi tek, nikech moko wabiro timo gimoro ma ka ang' watieko, wachako wayware. Sawa sawa. Koro mondo mi nyingi obed i buga ka, ta ginene, sawa? Sawa sawa, onge wach. Onge wach baba. Aya. Ayie. Eh. Erokamano. Wamiyi wach momiyo ok adwa dhi oko. Jaduong' mane oko kanyo gi kweruno gin kanye? Gin e yo kul. Gin yo kul ka? Jaduong' no nolawa nitie nyare moro modhi oduogo modak e chiro piny ka. Mane waolo loan mar siling 5,000. Owacho nang'o? Ber jaduong'. Eh, ber ahinya. Ah, in e wuon Linda. An to an e wuon Linda. Nyinga Lilian Adoyo. Anya soba. Linda nyari to wan gi bura moro town ko. En achiel kuomwa. Ah, Anya soba. An iluonga ni Yondo. Anyaro choto dong. Inyalo? Kindu ochako dong stage. Ochoto dong. Ochoto dong chande mano Area ma kama iluongo ni Apida. Apida. Eh. Eh, koro uwacho nang'o akonyu nade? Koro Linda no wan gi bura mano olowa pesa. Ne nolowa siling 5,000 ni odhi lokogo. To pesa ne ni koro osenyuol moromo 9,200 nikech ndalo mane onego duoke osenyuolore mochopo 9,200. Ndalo mane onego duoke nosekalo. Eh, koro chik bura wacho ni ka ndalo monego duoke pesa osekalo. Koro juma ka juma nitie mimede wi elufu pesa mane olo cha. Koro gi sani en 9,200 mwabambe. En bura mar mine koso mar nyithindo ma nyiri matindo? En ng'ato ang'ata mosekalo higni 18 nyalo bet. Mosechopo higni 18. Koro un kode bura? Eh, wan kode bura. Koro sida en ang'o? Linda. Wabiro gi Linda. In fact owewa gi e dhoot kae. Ubiro gi Linda? Eh, wabiro kode en monyisowa odgi, mae odgi. Koro ni donjuru kanyo yudo babawa. Koro en aena oko ka en e area ka en manonyisowa ni ka pesa otame chulo to wakeli mondo ichulwa. Ubiro kode odong' oko ka? Eh, ne wan kode. Ere go? Eh, owewa oko ka wan to ok dwa ng'eyo odi. Osimonwa asima ni mae odwa donjo odhi yudo babawa iye kanyo odhi miyo pesa to odok ka gima owuoyo gi ng'ato ka gima ochomo yo choche kocha. Koro dwaro udwaro pesa di? 9,000 Gi 200 jaduong'. 200. Eh. Onyisou ni wuod gi Sonko. Eh. An Sonko. Linda. Mano ber. An Sonko. Wacho kamano wan be waneno ni odgi to adiera. Kendo wuoyo e bura kothiano. Ni gik ma kata odgi osing 9,200 mwadwaro. Obiro terowa ir baba gibiro miyowa pesa. Eh, koro jobura nogolowa. Aonge wach. 9,200 dong'? Eh. Amana miyou. Donge wacho 9,200? Eh. Kende? Kende jaduong'. Onge moro ma mede wiye. 9,200. Ng'ama kawo 5,000 to ng'ama kawo 4,200. Adwa pogo wuoyi ariyo. Ah, pesa ne miyo wamiya jaduong'. Wamiyo wamiya ka watere bura. Ng'ama imiye lwete nikete lwete no tere bura. Okay. Eh, ichope bura. Sawa, kare rituru e ragamundu. Ah, ero. 9,200. Eh. 9,200. Jasumba. Nyathini kia kata ni dang'ni kama nyang'wa ne wuon gi. Apieno jaduong' mineno ni. Bed kitang'. Okwacho na 9,200 kende. Eh. Eh. Dong nanyisi ni nyathi ma nyako nyathi cha dwaro dang'ni bin ka dwaro ang'o? Gima nyisi ni timbe bela. Mineno ni an naseneno oselawa kuonde mang'eny. 9,200 jaduong' ni dang' yeye miyi ni nyare nokawo yo moro mofuwo kamano. Jana ni oselalne ka okia kata kuma be nyalo timo gi pesa. Wacho na 9,200 kende mudwaro dong'? Ema odwaro jaduong'. Aonge wach. Ling'uru aling'a, ajakano ga pesa kuonde mopogore opogore. Wacho 9,200, mano ok sida, mano gima tin. 9,200? Eh. 9,200. Eh. Mano 20,000, keto piny. Miyauru change. Wacho nadi? 4,000 adi? 9,200 jaduong'. 9,200. Eh. Adwa miyou. Duokna uru change. Jaduong'. Eh? Wacho nadi? Eh? 9,000 adi? 200 jaduong'. Eh? Chak uduogie kae. Anyakwara dere kus. Ang' uyie koda un. Nubiro kaendi ni pesa pesa. Linda uno mubiro godo kaendi no un uyie un. Tugie koda kendo. Chak uduogie kaendi e dalana kaendi. Kik inena bugi. We nyiero nyathi nyawalala gima naneno chieng'no gima ne pundo nene bur bala ber ber. Baba yani wuon Omboto wuon Ochola nyalo wuotho gi jibla. Samoro ok ing'eyo osiep manie kinde. Osiep mane? Ng'ama lawo chiegi modak chiegi go jana ni bedo kosiep. Sinyiso baba ni nolawi. Koro in pan wano da wach weche mag rumo. Koro ok inyal leme. Yawa yawa yawa. Mano ok timre. Mano ok timre. Kendo gino biro ketho yo ma silent ma ok ong'eyo. Mano osiep mok timre. Nyathino mar riwo kana ng'ono. Eh, bet en guong'a. To kara nam jine ma wuoyo go. Eh, jabe nyalo. Yeah, baraka. Bloody bastard you got an karicho, eh? Wuodi nokawo pesa. Awacho ni wach mogik. Ibanga pesa to kata pes loan no botani nyoyo. Gamna chunya. Gamna chunya. Oguta ni chieng' moro narwako madayo moro luonga ni Michael Jackson. Irwako wan ka chiko sabola. Abawi jogi ya kono dhoga bao. Iwacho wacha to donjo gi ita. Awinji maber malich. Sani aduong' ni dala ka nikech an ema asekendo in ionge dhako. Udwa nega koso udwa negoru? Ma ok anyal negora go ma nego. Jadolo, jadolo. Iwana digi injili manolo. Jadolo, jadolo. Sana jadolo mbata. Donge en kamino kinyo kanyo ema. Ng'eni ka mana ng'eno biro nikech mae ga yore nyaka okal ga. Jadolo mboto nyaka watiek mabam. Koro yier ane tools maber. Mano ber kodi. Magi ber koda. Sawa, ng'ane wadino ne ka wadino ne mbura nyaka warodh matho. Sawa, koro kaw position kata cha. Amba kaw na gi ka. Eh, amba kaw na gi ka. Ochopo ka, ago wiye kochopo kanyo to tong'e. Owabwago. Jadolo, jadolo. Iwana digi injili manolo. Jadolo, jadolo. Akwai mondo iland injili maradie. Nyiri magwenga, iwuono gi hera, imiyo waketo utewa jadolo. Monywa gi nyingi e gweng'wa kae, ah, jadolo. Jadolo, jadolo. Iwuono digi injili manolo.